mwachukulie hatua. Ruoth Goro mar riwruok mar jodonglo e Kenya mangima Abel Ombur ong'ielo rengo Mary Oyangi kod familia mare. Familia mare kotelne kod wuode Pastor Eric Abel oyango ni Ombur ne owito ngimane kar saa 9 mar otieno mane piny oruodo kawuono e kar thieth mar St. Joseph Ombo Mission kama osebedo koyude thieth. Familia mare wacho ni tho mar Ruoth Goro no en lal maduong' ne familia no kod oganda Luo duto. When it reaches on Thursday, I called the children, I texted them because they are outside. I told them, you people come. The health of the father is now deteriorating. You come and see. I declare officially the death of my dad with a lot of pain we have as a family. Baba okutuo mang'eny, okawo ndalo minyalo wachi okawo ndalo mang'eny ne dweche 2 kane en mana just a slight cough and nen gi gima chalo kaka nen gi gek mage gik mane tuo baba malich basto nogi koro ola. But the major information manong'isowa the day mane Raila othoe nobedo down mowacho niya I'll not take long. So you my children prepare that I will not take long. Kata unyaneno ka ngima taneno ka soon I'm going to follow my friend. Kanyocho ng'ama mor ong'ere Migori ka makata kama ncho dake nong'e ni wuon Leia, ong'e ni wuon Fidel, ong'e ni wuon Frank. Nyasaye mondo chung' kodwa e sama kama to warwako ji duto mabiro konyowa ko jaduong' ni machiegni. Ringre jo Kenya 6 kama oting'o jaod bura